Nyakoro Mugajwan kamoro moro mintiere chenro en mar mbaka oromo soromo kanyo saa 3 mar okinyi manyiso ni chakre sani nyaka rom kanyo saa 5 mar onyanga biro bedo kata ye chenro mar mbaka oromo kaka pile wachako gi chal mar fwambo bang'e abiro bedo ka donjo e twak e chal mar fwambo gin weche mabende waluoni duto te mabende ibiro bedo kiyudo e weche magwa manyien wachaka ne gi nyasi mabende timore Imbo mano mar piny Kenya odiochieng' makawuono e kaunti ma Busia odiochieng' makawuono nyasi mano mar hingo higni 20 mano mar duond bura mar ODM ibiro bed ka itimo wantiere gi jafwambo marwa Millicent Adhiambo mabende nitiere kaunti ma Busia ibiro bedo konyiso matut kotenre gi odiochieng' makawuono mabende duond bura mar ODM rwako higni 20 e pacho kaendi bende manen Prime Minister e pacho ka mano Raila Odinga bende wacho ni ok obi ndhogo oganda ma pacho kaendi wang'eni migosi Raila Amolo Odinga osebedo ka luorore e counties mopogore opogore chutho te gwenge magwa makaluo nwanene kanye county ma Siaya bang'wane ne kaunti ma Kisumu Homa Bay kanyakla kod kaunti ma Migori odiochieng' manyoro ka bende ochoko pach jopiny kaluore koda dwaro mare ahinya kaluore kod chung' ma bende nosingo ne oganda nobiro bedo koyango chung' mare mano mar siasa odiochieng' makawuono wageno winjo ni chung' mare mar siasa ten mane ahinya kotelo ne yiero mano mar higa mar 2027 kwano dhi nyime gi twak mar wecheno mar mbaka oromo wabiro bedo kotudre gi jafwambo marwa Millicent Adhiambo ma bende nitiere kaunti mano ma Busia kinde mabende ODM rwako higa 20 e pacho kae kopogore gi bano bende josalam e kor gwenge mopogore opogore e pacho ka bende chakre odiochieng' makawuono gibiro bedo ka gichako nyasi margi mano mar Ramadhan wang'eni Ramadhan jakaw thuolo mano mar dwe achiel kawuono en chieng' tarik 28 nyaka rom kanyo chieng' tarik 30 mar dwe mar adek igeno ni ikruok mar nyasi mar Ramadhan ibiro bed ka itimo motelo ne nyasi mano mar Eid al-Fitr koro ne josalam duto mantiere pacho ka wakoni hawi maber kuchako ikruok mano ne Ramadhan bende jatend piny William Ruto bende kwayo hawi maber no josalam duto te mantiere pacho ka e kinde ma bende gichako dwe mano mar Ramadhan e pacho kae weche matimore kor gwenge mopogore opogore kaunti ma Mombasa kama wantiere gi jafwambo marwa Joja ok kaunti ma Mombasa nyaka rom gajuang bende riwruok mago mag bishobe mag jokopere ma bende nitiere bor riwruok mong'ere kaka Kenya Conference of Catholic Bishops bende odiochieng' makawuono nitiere gi campaign moro ma bende gijatimo higa ka higa campaign makamano ma bende ong'ere kaka launch of 2025 Lenten campaign ibiro bed ka itimo odiochieng' makawuono ka romo mong'ere kaka Mama Ngina Waterfront mantiere kaunti mano Mombasa kang'yo thor wach mano ma higa ni ne nyasi makamano gidho liech ondike kanyo ni Kenya we desire manyiso ni Kenya ma wadwaro bende odiochieng' makawuono bishobe ma bende nitiere bor riwruok mar Kenya Conference of Catholic Bishops bende gibiro bedo ka giloso kaluore kod chung' mano mar Kenya chal mar Kenya kotende kod weche mopogore opogore ma bende gidho liech dendo ni State of the Nation wantiere gi jafwambo marwa Joja Opo e kaunti ma Mombasa obiro bedo koluonwa romo makamano kadhi e kaunti machielo kaunti ma Migori nyakwarom gajuang odiochieng' makawuono naneno ka sirkand kaunti mano ma Migori bende dhi bedo ka twak kod joriemb apiko kata mana jo bodaboda e kaunti mano ma Migori chutho gibiro bedo ka gitwak kotende kod yore ma bende inyalo chok godo osuru e yo makare e kaunti ma Migori ka bende oseyangore ni jo bodaboda e kaunti ma Migori ok osebedo ka choko osuru e yo makare mago jo bodaboda mawuok Tuna East Tuna West kanyakla kod gwenge mago Makuria iwacho ni osebedo maromo higni maloyo adek ka jo bodaboda ok osebedo ka choko osuru e yo makare omiyo kawuono sirkand kaunti mano ma Migori loso gi jo bodaboda ber choko osuru mar mondo me giyud lwasi makare mano mar tiyo atika negi kaunti ma Homa Bay kama wantiere gi jafwambo marwa Ali Abich odiochieng' makawuono Ali Abich onyisa kanyo ni achich moro mano mar kuo ne jopiny ogoyo ma onego bang' ka noyude rando ka okwale gweng' mong'ere kaka Nyakoyo Kobuola Kogwang' mantiere kar chung' od bura ma Homa Bay Town koro achich moro mar kuo negi mano wach ma bende Ali Abich nyiso kanye kaunti ma Homa Bay obiro bedo komiyowa ler makama e chenro marwa mano mar weche manyien mano ma migago ka noromo kanyo saa 7 mar odiochieng' nyakor mwajong waluoni weche mopogore opogore jatend piny Kenya limbe mare ma bende otieko ka dhowadh nam chumbi bende ibiro bedo kiyudo weche mago manyien e kind mamoko ma bende biro bedo katimore wan wang'i wan iti kotimore wabiro bedo kwa keloni achiel kachiel gisanya nyakor mgajuang pok atieko kata mana chenro
Sani ng'enyo okang' mokugo rumo. Adonjo go okang' mar ariyo chieng' tich abich wajabedo gi rowere kaluwore kod thor weche mopogore opogore. Rowere ma be nitiere godo be nitiere e studio. Akayo matin wadonjo gi twak. Kik dhi mabor. Europe awaits na View Travel. Join our 10-day European adventure from April 13th to 22nd, 2025. Explore Belgium, Czech Republic, France, Germany, and the Netherlands with tours in Prague, Amsterdam, and Paris. Enjoy boat cruises on the Vltava, Seine, Lake Isle, and Rhine, plus visits to Prague Castle and the Eiffel Tower. All this and more starting from $2,550 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Introducing the Smarter Bundle. Bundle imetosha. 30 GB monthly data, yani 1 GB daily. 400 minutes talk time to any network and free Airtel to Airtel. 100% Rudishiwa on Airtel money transactions, bank to wallet, pay bills, and agent withdrawals. Subscribe to the Smarter Bundle today. Dial *544# or visit My Airtel app. Airtel Smarter Bundle. Browse, chat, call. Airtel Money. Airtel, a reason to imagine. E piny ma ji dwaro ahinya bedo gi geno, nitiere kamoro ma yie manyien yudore. Bie chokruokwa ma juma ka juma mar Sabato mondo ilam Nyasaye kendo ipuonjri muma yo matut motenore kuom adiera mochwere. Paruru chieng' Sabato kendo ukete obed maler. Nyasaye oseluongowa e kinde makende mar lamo. Kokalo kuom weche mamulo chunji kendo konyi sudo machiegni gi Kristo. Oganda manigi yie bedo joot kuom Kristo kendo luong mar tiyo ne jok moko. Injili ngima, Sabato, sari okinyi, mana e Ramogi TV. Mabrother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani huyo anarada medali ya pesa? Leta tenje ni kushovile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Nyakochia. Pidh dichwo. Talking en yokinya pidhe. Wena jomo ko pidhnigo. Ingenga manyalo pidho nago mondo afund lepe mondo aterni. Grand prize won! Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the road. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo.
mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony e weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore paw tuke. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no ne ni en winyo mayot. Sama no dhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyako ringi kodhi chiemo. Ema nomiyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo nya Honda. Dil majony. Luweche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon magolo ng'ani ka wuongi watere wadhi gone dala. Koro atelo gi le to gi gweno. 111 Lu chenro ni ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV. Ngeso ka ngeso wakelo ni gik mamit makelo mor. E rogo mar nyithindo kae wakelo ni talanta. Loso gi lwedo wapuonji tedo be gi moko mamit. Rogo mar nyithindo ngeso saa 3 mar okinyi mana e Ramogi TV. Ticha beach kocha kore saa 4 otieno nyaka saa 6. Lakini ni mixes maliet kabisa mag luo rumba, luo benga kachel kora jawa maliet. Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo. Amela naponi ne wang' ne kawado kocha. Nyaka wang' joy mari mar Ramogi TV. Lungani a boy handsome underwear Roji bed and breakfast. Lungani DJ Kolokol instrumental. Tokodan Solomon Atito Kafaya gudi. Kawa wachoni ma en Ramogi Night Disco. Kete manaka. Dakor mgajwang dakika na apaga berio tok sadek marokinya se Michal Marfuambo hisebedo ging'eyo kaka piny Kenya ringo mamoko mabende biro bedo katimore wabiro bedo kwa kawachiel kachiel mar mondo mwabedi ging'eyo ni gin weche mage mabende timore e aluora marwa. Gisanya kor mgajwang arwaki ni machiegni ma en twake chenro mano mar mbaka oromo. Chieng' tich abich wajabedo gi rowere kanya kor mgajwang mar mondo mi wawinj pachgi kaluwore kod thor weche mopogore opogore. Ahinya e kindegi mabende wadake wang'e ni rowere kadhe achiedh nade mathoth nyakor mgajwang. Omiyo kiny makawuono adwaro mana mar mondo mi awinj kuom rowere achiedh nade mopogore opogore mabende rowere kadhe. Ang'e ni thoth rowere mabende antiere godo kaendi nyalo bedo ni nitiere kuonde tiegruok mopogore opogore. Wang'e ni kuonde tiegruok mag piny owacho mag ji giwegi nyakor mgajwang bende nitiere kod achiedh nade mage kanyakla kod achiedh nade mabende rowere samoro kadhe kit ngima mage biro bedo kwa somo. Bendo deche makawuono nyakor mgajwang jumani ang'e ni rowere bende nitiere dala kacha kaluwore ni thoth sikunde bende nitiere midterm. Omiyo rowere mantiere oko kanyo kuntiere midterm samoro neno chenro mar Ramogi TV bende somo paro abiro bedo kakao ote. Achiedh nade mabendo kadhe kanyakla gi kaka achiedh nade makamage inyalo tieki. Achiedh nade gin challenges. Omiyo iorona ote lai magote machwakarede ka uchiel nono mbi mago ganda bende wantiere achiel kachiel. Mano moriwo mbui mano mar Facebook, YouTube kanyakla kod X. Abiro bedo kasomo ote makamago kendo abiro bedo kasomo gi e yamo achiel kachiel. Antiere gi yawuot luo adek kanyakla kod nyiluo adek mabende wadwaro godo mbaka nyaka rom kanyo saa 5 mar onyango. Koro
anno ka nitiere faces mapok aneno ga ka mabende en gima ber omiyo kata ka in rawera oko kacha yoro mana ote to biro bedo kwa luongi TV Maramogi mar mondo me in bende ichiw pachi. Acha kodi ingeni mbako romo ka joluo kitwa gi timbewa iwacho ni an ngane denge kaka kiose ija kanye kine school binyiso ni timo kata mana course mane kisetieko school bende nyiso kata mana ni itimo ang'o donge. Acha kodi bada korka ma korka chich. Erokamano maduong'. An gi nyinga iluonga ni Stanley Mark. Aja county ma Homa Bay, constituency moro ni Suba North. Gwelo ni Kamriri. Kamano. To Stanley to timang? Stanley osomo political science and international relations. Mong'ere kod dholuo kaka weche siasa kod tudruok mag pinje. To gi sani an kod office Senate ma Homa Bay County. Kamano. Erokamano ahinya. Kadhi rinya dende nyalo mna nyiso nyiko rom gajanga ngini beno kang mari mokwongo TV Maramogi. Anlin Nyawade an Nyagemrae to gisani ante an achiel kuom jopuonjre manie tiegruok mar Kenya School of Law, lakini kamano pok notimore ne asomo Mount Kenya University Parklands Law Campus kanyo mana yude degree na korka a proceed to Kenya School of Law. Macho ni sani koro istimo kili da bedo kili kama loke pacho kae. Kamano. Pochi gi pa. Austin bende mo kendo kang ni mokwongo samoro ni nyiko rom gajang makiai. Austin en nga. Erokamano. Iluonga ni Austin Ogola. To gi nyinga ma jomoko bende ne penjo ni kare iluongi ni Austin ma ging'eyo iluongo ni wuod Gilando. Aja Homa Bay Aora Chuodho. Ndewa constituency. Koro thuolo no bende wawe arwak osiepe gi jowinjo tete gi joneno. Etwak. Okanyalo we moka wacho engineer Eric. Aora Chuodho base kanyo te. Girawere te. Chako muso gi kan mnaka ukwa chako mana cheni. Arwako gi. Pero kama na yenya Austin kinde mokalo ni biro kani wacho ni bende inja hocho. Koso hocho ne we. Anja hocho to kendo kaka chenro ma wan go kawuono ni. En chenro makare ahinya nikech omulo kanyo kabisa. Kaluwore ni wan kod rawere manyaka motimo penj sani mandala ma bende samoro gombo yudo puonjruok kako onego bed ni gibet oko mar skul. Erokamano. Machiegni ahinya nyako rom gajwang bada korka cham be nantiere gi moko kuom rowere ma bende digomba mar mondo ming'e Lydia pap mare. Erokamano. Nyinga Lydia Akinyo Tieno. An baya Homa Bay wang'eny. An baya Homa Bay County Kindu. Asomo Catholic University Lang'ata Campus. Asomo weche mag siasa. Ani kamara ng'wen. Erokamano ahinya kendo machiegni Felix. Erokamano. An gi nyinga iluonga ni Felix Odhiambo Makei. Aja Homa Bay. Karachuonyo North constituency Jakanam Dala. Sani to koran KU asomo weche mag pi, marine science, weche mag namgi. Kora mor mar chopo ka mondo wawuoye weche ma inyoro were. Erokamano. Feni, in bende koro nyiko rom gajongo ng'eni Feni en ng'a okang' mokwongo TV Maramogi. Erokamano. Gi nyinga iluonga ni Feni Aoko. Anyar Homa Bay. Kamoro ni Oriang School. Koro gi Nairobi koni to asome school ma mbalariany mar Kenyatta University. Atimo course mar journalism and mass media. Aja higa mar 2. Ida bedo jafwambo. Pochi gi pak kae kama ber, kae kari donge. Machiegni oro gima to na wachi ni to jo Homa Bay ng'eny ng'o kuogo Homa Bay ka nikech chal ka gima un duto te uwuok Homa Bay. Ng'o kuogo Homa Bay. Chaka gima kila ng'ato wuok Homa Bay. Nyaka host wuok Homa Bay. Mana wacho machaka kamano. Kata kamano nyako rom gajwang en ok wayier ni jomage mabiro. Dong an no wacho mana nudwa biro to ok wapenjo kata nuwuok e counties mage. Kaka kamano thor wach marwa okinyi makawuono nyako rom gajwang. Kinene kata mne wang jowi mari kanyo. Okinyi makawuono wadwaro twako tende koda apaka engima mago mag rawere. Achiedh nade mopogore ma bende rowere osebedo kakadhe. Kineno kata mna weche manyien nyako rom gajwang. Ija neno ka samoro iwacho ni mental illness, mental health, paro mathoth
ata malo mathoth mag jogo eko mabende nitiere godo gin rowere e pacho ka. Austin, in machakodi nikech achako kodi kaka jahocho e pacho ka, achako kodi kaka jal mabende samoro bedo kata mana kadhe weche mopogore opogore. Apaka e ngima mag rawere, dong iseteko kata mana tiegruok? Kamano kabisa. Okay, apaka ma yudo rawere mokwongo kabisa madwana awach ne oganda te en peer influence kata miluongo ni aole mar mbese. Gima kamano biro ni samoro iyudo ni osiepni ma uwuotho godo kaka ng'ama youth nyalo bedo kod timbe moko malombo chunyi, to kaluwore ni en bende en ng'at machiegni kodi kata muwuotho kode, ipo kuchako timo gik machal mondo mi osiepu kode cha odhi mbele. Iyudo ka samoro udhi uketho gir ng'ato e yor kawo koko yie machik koko yie, e yor kuo. Samoro utiyo kata mana gi yedhe mamero ji. Samoro kata ka en kar rural kacha, udhi dala kuonde mi ilawe thumgi, ji odhawo kuondego, winjo. Samoro en mana ole mar fitina mar ni ng'ato kik iwinj gima janyuol ni wacho. Koro neglect duties ma janyuol nomiyi, to ka janyuol duogo iyudo ka un kod quarrels. Koro e yo machuok peer influence, haole mar rawere miyo rawere donje chandruok ma later ka osebedo gima chalo kaka lweruok kata ywaruok gi ng'ama udakgo. Janyuol nyalo bedo monyuoli kata ng'ama oriti kaluwore ni jonyuol onge. Koro mago dhi kelo gik machalo kaka midhiero ma iluongo ni stress e chunyi. Koro ibedo gi mental problem. Mathoth ne iwacho ne kaluwore kod achiedh nade mabende rowere yudo en kaluwore kod aola mag mbese, mano peer influence. Mana achiel kuomgi. Mano bende peer pressure. Nikech e yore ma rawere bedo gi chandruok gin yore mang'eny. Moko biro kaluwore gi kamiae, manyalo bedo kata family, kaluwore ni dhier gi bende nyalo kelo chandruok ne nyathi. Nikech negligence kodhi oriwore gi jowetegi, iyudo ka kwede, the stigma bedo ma low esteem ne, ma lek mare mar hawo gimoro cha dhi tho nikech oneno ni en okoromo yangore mbele joweteni. To ma dwaro chir kod hocho. Mane momiyo sama wawuoyo ka wang'iyo kenge gi kaka wanyalo puonjogi gi gik ma gintiere gi kaka ginyalo wuok. Erokamano. Lakini Femi king'iye kaka japuonjore mantiere mbalariany mar KU, bende ijieri gi weche ma bende Austin wacho ahinya nyaka luwore kod aola, nikech aola mag mbese ni bende ma samoro wacho ni e sikunde ong'enye maloyo. Kaka Austin wacho no, aola mar mbese tindo se mislead youths mang'eny. Iyudo ka samoro ng'ato ko join campus first year to en very innocent, like en ng'ato mok tiyo gi drugs, en mana kamano. Koro kobiro kanyo to rado gosiepe ma kuonde mopogore opogore ma bende rwake. Koro iyudo ka samoro gi ka ke yukuchucho iyudo ka samoro gi dhi e bar gi madho kong'o gi kaina go ma ketho ngima rowere. Makori yere gi aola mag mbese. Akenya korom ga juanga kaka ng'iya pa kama bende samoro rowere nyalo bedo ni yude kit ngimane, nikech kuchako korom na gi weche winjo ka Austin in bende Feni iwacho kotenre kod drug and substance abuse. Ang'eni Nakada mano dul mar Nakada bende notimo nonro moro ma bende noyango ni sikunde mag mbalariany thoth jopuonjre tiyo koda yedhe mamero ji. Aparo ne rwake twakin bende Lina, inyiswa ni moko kuom apaka ma bende rawere kadhe challenges gin kaka mage kaka rawere pacho kae? Erokamano. Challenges ma kaka wan rawera wakale ng'eny kabisa. To maduong' moloyo en ni ok wayud support maber koya kuom sirkal. Iyudo ni yearly, higa ka higa ka ji otimo national exams, page maduong' kaka KCSE kata KCPE, nyaka yud ni nitie nyathi achiel kata ariyo moko ma ok nyal dhi mbele gi somo, kaka ok nyal join high school kata ok nyal join university nikech pesa onge. To ginyisowa ni CDF nitie. To CDF koro ka nyathi oluong alliance timi CDF mar Sh5,000. Mano tin kabisa. Koro yudo ni moko kuomgi kata ng'eny gi ok nyal donjo school. Yes. Iwacho ni sir kata mana support mar sirkal kaka Feni japuonjre pacho ka di har ni sirkal sir rowere yo machal nade?
Ginyalo medo pesa mar CDF. Kasto kendo kopogore gi CDF ginyalo sponsor ji. Kaka jok mokalo sana go gi sponsor gi. Tigeni CDF bedo komede nikech dani wacho ni wuok Karachuo ni wacho ni wuok Homa Bay County. Samoro bende CDF komaki dongeni komede en ting mano mar jaod bura bende mar mondo mi one ni japuonjre ka japuonjre bende yudo pesa makamano. Ang'in duto te wabro bedo kwa Lucy Stanley. In mirarwa kietwa kaka jal mabende nanitiere balariany sani tieko wacho ni netimo weche mag siasa e kin mamoko. Ini paro ni apaka marawere kadhe gin kaka mage challenges. Kadonje twak to apaka madongo madawuo kuomgi. Kadang awach gi dhok Kisungu anya chako gi social media pressure. Social media pressure nya kele kaka liet mar mbui mantie kuom rawere. Yudo ka nitie ngima ma mbui temo kelo marawere gombo mondo kaw kata emulate. Kanya chiwo ranyisi nyocha karka wan gi Valentine's period. Mane ji temo nyiso hera matin. To kane wang'iyo mbui kacha to waneno kata ka wuoyi moro matin iluongo ni Bahati okono daka 8 days of challenge mar timo surprise ne jabathe. To magi gik ma jowa neno. Koro bido ka rawera moro kaka ndalo mane ane mbalariany kata jowa gi ndalo magine mbalariany gi. Ng'ato samoro nigi ng'ate moro to gimonya timo maduong' odiochieng' en mana sapa mar alot mapile cha. Ok onyal chopo kiwango ma ng'acha chopi. Koro kaneno ka ng'acha dak to feel as a failure in life. Oparo ni en ng'at moro morem kata ng'at moro mantie kaka ok ochopo. Ngimane to gini me a lot of pressure socially, academically and emotionally. Machielo madawuo kuom en pogruok e kiwango mar somo, education equality. Iyudo ni waduto ok wayud thuolo mar somo e rang'iny moromore. Samoro ng'ato nyalo mare onyalo mana somo e skul madala kocha. King'iyo gweng'wa gi skul moro Nyandenga Secondary ma is a mixed school. Ng'at mosomo kanyo ok dipim ng'at mosomo Nairobi school. Gilore gango. Kiwango mar somo michiwo e skunde gi opogore. Koro the challenge biro niya opportunities ma ng'at mantie skul maduong' ni yudo opogore gi ng'at mantie dala cha timore nade? Yudo. Koro pogruok e kiwango mag somo bet kelo beda paka mang'ongo ne dongruok mar ng'at marawera. Koro yono to ento nego bed ni sirikal neno yore ma ginyalo improve godo levels mag somo kata bero infrastructure mag skundewa. Ginyalo kelo gik machalo digital literacy kuma inyalo encourage somo mag mbui ma chiwo nafas ni rawere yudo kiwango machalre mar somo. Kamano. Pero kama na inyang'e ni Felix Gilide mapoko loso bang'e ka wan gi bigini bende giseloso kotende kod apaka kata mna chidhe na debo pogre ma bende rowere osebedo kaka adhe ka so bro bedo koro kwang'yo gi kidam ka kidam kaka onyalo ginyalo thiro rowere gi kaka inyalo geng'gi donge Lydia. In bende hawinya ne pachi kotende kod apaka ma rawere saboro bende ni kadhe. Rawere ma samoro kaka rawere kaka in samoro kata mna miseneno oko kanyo kaluwore gi sigande gi. Koro apaka maduong' ma aneno ni en ni wan kaka rawere gima thagowa sana en chandruok mar chuny. Mano en kaka stress, mental illness. To ing'eni jonyuol inyalo keto mic maber. Jonyuol kata joma mang'eny ma wawuoyo godo ok ng'iga mano. Janyuol samoro nyalo gocho ni bro penji ni ichiemo to ok obi paro ni ang'o mathago pachi. Ma iming'eni kelo mang'eny tho mang'eny mar rawere. Ibro yudo ni ng'ato dere ot nikech onge ng'ama onyalo nyiso shida ne. Samoro luor. Koro thoth ji kata jonyuol gi jok moko makonyowa e ngimawa ok gimeja sana on gik mathagowa kata stress ma ng'ato ni godo. Ng'ato bro neno ni ichiemo idhi school in maber onge gimichando to ok obi neno ni gik mage mathagi be in gi stress moro. Koro I think ni onego koro ting beden mar janyuol kintiere school kigoni mana simu ne Lydia idu maber ichiemo idhi nade be idhi school at least onego ging'eni be in gi nitie gik moko manyalo thagi personally stress mondo koro at least gikonywa address gigi kik ng'ato chope e situation ma koro odwani odere
depression be nyalo kata negi ot kanyo kata kokidwa deri kendi kata ni itho. Yeah. Tiparo di depression kama paro mang'eny gikelo giango kapo nono ni samoro ng'ato ok nyal open enough, ok nyal yawre kata na mar nyiso janyuol. Moko ntie manyalo ya gi dala, inyalo dongo kuma jonyuol ni gin gi gwandore sate. Koro ing'eni ibro bedo isolated. Samoro ionge gi ng'ama inyalo dhi nyiso, samoro janyuol ni en ng'ama tiyo gi yedhe mamero jigi. Koro ok en kata responsible. Ok ongi kaka idak. Koro mani bro yudo ka ng'ato onge kaka onyalo timre, bro kelo ne stress, depression. Mano bro miyo koro ng'ato nyalo kawo hatua marach kata mondo otim gima rach e ngimane. Yeah. Felix in bende ruoth keto kaluwore kod apaka mar rawere kadhe kaka japuonjre mantiere mbalariany mar Kenyatta University. Gima nyalo wacho en financial instability. Gine ma inyowa kaka wan rowere. Helbo kuyude. Iyudo ka elbo budho. Kaso comrade kuro chandre ni ada timo nango. Ema kasto miyango donje gambling. Janyuol oro ne 10,000 mondo chul fee. Tono ka lak moro bo lak pesa moro mandiango cham. To mwacho ni wadonje avieta kae. Agole od moro ka onyakelo gimoro. To kiseketo gino, idhi yudo ka ikete e gambling no to dhi telo papar no. Ko idhi yudo ka fiko chacha idwaro ka bilak chiemo to kema koro stress donjo ni emi yudo ka jomoko dhi ni kara koro wadhi adera onge gima timo. Kaso machielo en social media, adamedo gima wadwani owacho. Iyudo ka social media kachacha samo itimo kata kosni moro. Pinjo ka ng'ato biro kata TikTok ni useless courses in Kenya. Iyudo ka mari ne man kanyo mokwongo. Iwinjo ka stress negi makwe mochak chan. To kichaki paro unemployment manie Kenya ka. Chaka to an course na be mana no kaka trend kama lich ni useless courses in Kenya. To chaka neno kaka tich be onge Kenya ka. Iyudo ka ng'ani bedo gi stress. Mo yudo ka obedo gi depressions mang'eny nikech kako timo onge to gigie be idwarore to government machielo be social division and political and social division. Yudo ka government ok riwre kodu mondo giwinj ujiwaku. Winjo ka gin giloso mo kaka mar new funding model. Winjo man ka gin gise wacho ni from this year we use this new funding model. To gi kelo wa mondo ambi wawuoye ni utu neno gini nangun maun kurono. Gin gitimo magigi mos. Koro gigie biro ka chwanyo chunywa mang'eny. Mane wae. Erokamano ahinya. Makoro Felix wacho ni rowere bende samoro wega oko e kinde ma bende piny owacho biro koda chenro mage ok chok pach rowere yo makare. Nikech kuom ranyisi no kata mana new funding model bende nodhi choko gi doyo ma pacho ka ni ok en kotenore koda chik kata mana odhi ataro mar chik e pacho ka to thoth mana kaka wacho bende pod untiere sikul. Aparo ni loso makare koro wadhi kidam ka kidam. Wachaka negi social media ma bende aneno ka thothu oywagne. Felix wacho ni nitiere jal moro e mbui mar TikTok. Musiko mana ni useless courses in Kenya. Mare dibedi ne achiel kuom gima bende jamano. Ano wacho. Ing'eni gik makelo ga gigo gin negative content ma ng'ato nigo. Ng'ato dwa ni oyud likes to gimoro ayudo likes ni bonge content. Koro chwe ni ater gimoro kachacha mondo ayud likes mondo ji abed famous. Koro sama yudo famous ni karo kia ni karo inyo ng'ato be aside. Koro gini yudo ka inyowa mang'eny. Kech kiseneno gini e kaso machielo be social media ni seche moko idhi nene gimoro kendo gik maricho richo gi. Gik maricho gi ka gisebedo kendi to gigi chako mawuoyo pachi gik maricho richo, sexual harassment or what all those. Koro neno maka pachi osebedo eroded ma gimiparo onge kata class work ok inyal perform maber nikech gik mineno e social media ka emineno ma iwang'i kata in e class to gik kaka emiparo kata ineno ma opposite sex to in gik maricho riche ma bire pachi. Koro social media oketho bwongo mag rowere. Erokamano ahinya. Taparo ni kar social media kata mana mbui bende mwachake godo Austin nikech mbui mana kaka usewacho. Renjo ka Stanley bende wacho ni nitiere challenges moko ni yesterday challenge miyo ng'ato gift to in kanyo samoro in gi jaber moro ma bende kata mana ionge kata mana mich ma dimiye donge. Stanley wachaka na gi social media. Ere kaka rowere nego bed ni tiyo gi social media mbui e yo makare nikech ong'e ni tinde nitiere mbui mopogore opogore e pacho kae. Erokamano.
e yo machuok ne e dhok ma ng'ata ng'ata nyaka ng'ama ng'ongo nyalo winjo ma samoro ok ti gi mbui. Mbui chutho en achiel kuom teknoloji monego obed ni kelo ni gima mabor obed kodi machiegni. To wan ok wati kode kamano ne ng'eny mar rawere. Watiyo kode mondo mi wamanyi gik moko malombo chunywa. Maseche ingini nitiere gima kisungu luongo ni real world and ideal world. Ideal gin gik ma are composed e pachi. To real world gin gik ma you can stretch within your efforts mondo mi kelo machiegni. Koro yudo karawere gik manie mbui kacha, moro ng'ato riembo Lamborghini, BMW, to position ma entiere ene e singuru moro kanyo gi sechego, gi mattress onindelo, gi simbe moro connect hotspot kata wifi kata ong'iewo wanawa. Koro yudo kodwa kao time ka pod ong'iya gi cha mo postpone procrastination gimonego bed ni otimo gi sechego. Iwinjo? Awinjo. Koro ing'eni kisedhi mi accumulate events magi, the normal tasks monego bed ni dongi in owuon. Tiyudo ka in gi bulk e wiyi ni Yamana Stanley wacho ni isiki para gik mane nene mbui ka. Koro gika bende gombo ok inyal yudo gi sani. Yo monego bed ni luwo mondo idhi yud gika be i postpone. Koro yudo ka midhiero moko to wan owuon ema watimore nade? Wan ema wakelo. Mana kamake gi kanyo mondo kik amulu moro. Lin beno nyiso kaka itiyo gi mbui mare nikech ageno ni wan duto te wantiere mbui mopogore opogore donge. Lin itiyo gi mbui mare yo machal nade? Mbui atiyo go e yo mang'eny. Mokwongo kopogore gi mar reach out ji mang'eny. Mbui koro wach kaka tinde amor nitie TikTok. Anyalo dhi gi komba akaw lewni moko adhi live aus lewni donga create employment kabisa. Kamano koro kopogore gi kaka owado wacho gik ma ji wacho marach go wanyalo keto kando to koro wa focus e gima ber kaka creating employment uso lewni ji mang'eny. Tena dira makene nyakoro mgajwang nikech akene inene wang machal nade nikech gimoro moro mantiere pacho ka. Wacho ni kotime asasa bende nyalo kelo achiedh nade makoni kod kocha mbui. Wacho ni social media ntiere kod ber gi rachne donge kosen wacho ma ton bed no kusir Stanley. Social media ntiere gi ber gi rachne. Ber mage bende ntiere, rach mage bende ntiere. Iparo ni ber social media gi rach mage mana kinyalo losi Stanley gin mage. Ne an social media ni kod ber modhuro moloyo rach mare. Social media ng'eny jowa marawere nyalo tiyo kode aka yo mar yuto. An kachiwo ranyisi, an social media pages maga kidhiye tibedo ka in purely for political analysis and timo inyabedo as a brand ambassador for a particular product to jogo chuli. Koro ibo yudo ni king'e tiyo kode yo machal kamano tinyalo neno ber mare. Omiyo koro rawere onego we wach mar ng'iyo the competitive side mar social media mar temo dago ngima mar jok machielo to gini en kaka en owuon social media no nyalo konyore godo manade. Koro kata kada wach ni gima rach ahinya to wan bende kaka wan onego wang'ere ni to ere yo mwasetiyo godo kode manyalo kelo maber e ngimawa. Omiyo social media to debed ni kod rach lakini kata kamano ok dise gimoro amora. Rach ma kaka Stanley samoro rach miseneno samoro mar mbui nikech wacho ni ber to gen. Rach social media en mana kaka nasewacho ni omiyo rawerni mang'eny gombo dago ngima mar jok moko maginena kodage e mbui kanyo. To bende gima nyalo nyiso rawerni ni ngima gi ng'eny gi kidok e tok tent mondo ing'e kaka jogi odak mano opogore. Koro ok onego wakaw pacho to kete social media ahinya nikech ngima man kanyo nyalo miyo wahinyre. Ok dawach ni en rach anto kada wera social media. Nikech Stanley be mano kelo wach makama. Stanley ng'eni ni wach social media din be mani kele. Samoro ntie kaka social media osethiri osekelo ni achiedh nade bakoni kod kocha. Ok ng'oni nyiso ni ntiere mbui mage. Wachak ni ntiere mbui mage monde nikech ng'eni mbui bende pogore.
An e mbui mar TikTok, Facebook, to gi WhatsApp kanyo. To X? X aonge. LinkedIn? Aonge mago. Koro iyudo ka gima o affect wagon en ni seche mo ng'ato kelo content moro like online business. Tidhi neno ka ng'ano nyisi pesa ne ni ma pesa mayude online business. Do like the link ni mondo iyud pesa, itim kama iyud pesa. Koro kisedonje gino to dhi bedo ni koro en bedo addicted e gino. Koro idhi yudo kichako online business ni karo dhi yudo ko inyi ma samo ne gitime gigeni ok itimi ni ine online. Kaso online business ni idhi yudo ka o end up ni orumo to ok okonyi, pesa ni bolal. Kare ng'acha te doma ni mondo los content ebo cham gimoro kanyo kare ite jogi tiyo kodi. Kwenye ka online to mano bende thoth tinde social media mbundi in pesa mo kitiyo ne tin ng'ato ko kitiyo ne pesa tiyudo pesa da ng'enya kipenjire ko ngomondo kuyudo ka ine mitiyo kodi mar yudo gimoro. Kasto wan wanya tiyo social media ni ober nikech inya yudo ka like sani wasomo tinya yudo ka kare course ni mitimo ni okete social media kanyo ni there's a full funded scholarship. Koro kanyo nya yudo other opportunities mag inya dhi timo masters nikech inya yudo ka link no konyi ma i apply gigeni nikech ng'ano advertise kanyo about university o nini obedo advertise kanyo to kaso kisenene tinya timo gik midwaro mipoka i qualify midhi mabor. Koro online ok wanya wacho no rach but wan matiyo kode wan mitiyo kodwa mondo kel gima ber. Tingeni bende luore ni bende intiere mbui mage mana kaka nasacho motelo intiere mbui mopogore opogore to bende mbui kintiere nyakoro Mgajwang nyalo bedo ni puonjori mbui makamage marare nyalo bedo ni mbui gi lombi entertainment dong wayude mbui kamwane yudo jok macho ni akeni what courses ka mago dong chal ng'at malombi. Maradek mbui makamage bende nyalo keto thuolo mag tije in kaka jal mantiere kamna gi followers mathoth intiere kamna kaka inyalo advertise ne jomoko donge emomiyo ni karamno kiny makawuono feni ka tuna piny ni nitiere mbui mage mar mondo miwange ni rowere to nitiere mbui mage nikech mbui to nitiere mopogore opogore. Feni achak gi mbui ma intiere bang'e gi kaka mbui nyalo konyo oganda oko kae. Okay. An TikTok, an Instagram, an WhatsApp, Facebook be antiere. Okay. Koro yudo ka Facebook acha chande kaka gisacho social media to be samoro to be affect youth. Yudo ka Facebook aja samoro yudo ka ngato advertise kanyo ni are you 18 years and above, you have an idea, you don't have a job outside there. Koro yudo ka samoro ing'iyo gini tacho ni ya donga jai ga paga bon tilando tich moro mayudore ka. Koro kifuatilia tijno yudo ka kare gin mana scam lilo. Koro neno kamano mislead youths mang'eny. Koro kwacha kodo ki TikTok acha ane TikTok yudo ka wan youths ma wan school mathindo manyiri inano lifestyle makata TikTok amoro nitiere kaka orwakore lifestyle kaka odak. Koro inyalo gombo mar mondo mi kop ngimane kaka odago mondo mi dag ngima modago kaka orwakore to samoro ok in financially stable mar mondo mi iyud itundu kuno. Koro yudo ka orin youths mang'eny. Manyiso ni rowere mathoth lal kanyo ting'eni ukiny makawuono bende rowere neno koro adwaro mar mondo miuchune gi karamna paro kaka ginyalo tiyo gi mbui e yo makare. In bende hachiu ni thuolo Lydia mano mar chiwo pachi kotende kod mbui gi rowere. Koro an atiyo ane Facebook, WhatsApp atiyo go gi TikTok. Koro an gima kapok awacho anyalo wacho ni onego ochiw awareness kata wa cancel rawere kaka onego giti gi mbui. Ya kaka onego giti gi mbui. Like koro onego gitigo mondo kel ni gimoro makonyi ngimani. Like inyalo kata TikTok kata ing'eni nitie joma dhi live manyisi ni ati giketo namba gi kanyo to nyisi ni your message kata your 100 to oro ni nudes. Koro ing'eni nitie rawere koro wach ni rawere ma chuo kako rineno kamano ng'at manyako ni kanyo en live onyisi ni ioro ne mana siling 100 to oro ni picha ne dukte. Dong mano dong bro do karawere oro machuo inyal tamore. Kasto Telegram nitie Telegram be aonge kuno lakini ka in TikTok ibro neno ka ng'ato wacho ni kata ng'at monge celebrity mori bro neno ka ji wacho kanyo ni celebrity makama video ne ni kuno ka en duk dhi e Telegram ing'i.
kora akiani ji chulo kosi neno gi nono but koro dong ineno mano koro ing'e ni mislead ji koro ineno ka rawere neno mato gineno ni kaketo picha na Telegram kuchocho ka en duk to views ka obet mang'eny maybe abro yudo pesa koro ing'e ni nitie rawere madwa ni oyud pesa mapiyo koro ka gineno kama to gimbe gibro neno ni kara nyalo dhi live duk kuma kama to pesa donja yeah aparo ni ikelo paro ma Leo Lydia nikech aseneno kata mana e mbui mopogore nitiere ma iwacho ni fans only to kar fans only ka mage manyiso mage makoro ng'ato akiani idhi live duk koro fans I think mo subscribe gin makoro gineni to pesa in koro pesa donjo ni in duk koro itimatima gik mamoro gi and then koro pesa donjo ni koro I think the bottom of this one kikwabed gi haraka mar yudo pesa e yo moko winjore to banana dire makende kata bed ni mbui bende nyalo yude pesa yudo pesa mbui e yo machal nade nikech ocho ni gik mitime mbui bende ok lal nyakoro mgajwang nikech da recorded to chieng moro kata mna kidhi office moro kaka rawera okinyisi ni encha nikech only fans go bende nitiere kata mna gi jok mandiko kata mna jiti chate no kikino wi iye godo kabisa wamede gimoro about gis kaka social media inyowa ni gimiyo social media inyowa en ni yudo ka government okomiyo rawere tich koro gin kanyo gima gitimo onge kama dang giyude pesa onge to government obedo corrupted yudo ka gikao tije monego gimi youth gimiyo foreigners contracts go ema timo koro yuso ni tata yudo tich kanye ema koro chune mango odhi donje social media odure gi gik marichogo but ka government oyie ma owere gi contracts ma gimiyo ji okogo to gimi youth mani iye kae nikech te gi somo to ka gi like ng'ato timo plumbing gi gik moko mag loso yogi tino ka giomo maoko to giwe youth ma be osomo matijgo university kuondgi koro ka gisewegi youth obedo ni koro otim ang'o ting'eni ka government oyie ma giwe contracts ma gimiyo foreigners to giyie mondo gimi jo youths ma iye kaegi to social media no nyadok piny ma youths do bed gi character maber kata depressions go nyarumo nikech gibedo compacted at one point ma gin busy sate to ma kini ida timo ang'o to gimone gitimo osemi foreigners isomo nono emeno kinyi makawuono untiere ka mar mondo mi uchiw jip ne rowere e pacho ka nikech ang'eni rowere mathoth kinyi makawuono kata neno gi e mbui mopogore ka gioronwa kata mana ote kotende kod jip makare nikech iwacho ni lessons puonjruok bende wapuonjore samoro ni lwar kumoro michaki ikwanyori aparo neno kang' makare ma bende koro wapuonjo godo rawere kopogore social media bende social media nyaka bed motang' ji adika ma samoro osewuonde gi tich onyisi osewuonde nobedo nade nikech ing'eni samoro be waja yudo ote jomoko oronwa kata ni nitiere promotions akani mitimo onego bed ni gioro pesa akani weche makamago bende osebedo koneno Stanley chakodi bang'e lini biro bedo kilos wachno kiwacho to kendi mula ahinya an victim an asebedo a victim of social media fraud anya paro ndalo mane an e mbalariany chieng' moro achiel otieno be wuod ndhewa thur gi owadwa mostieni moro iluongo ni Bob Kaloma kona ni jonakado ochiwo opportunity moro ka ni apply ane kaka tudori gi adiera gi wachni ni an kod gadiera kodong datim application ma joka nyisa ma gipango gi kaka idwaro blood test gi yie timo ni chulo ni and all those things and you don't have to pay koro ma apply ma gikwa email amiyo gi karo mugo tieno gimoro saa 2 to ng'ato de gochna moji introduce ka janakada moko nani ging'iyo documents ga aromo koro an gimodong' ni nitie 3,000 moro monenga chul to nikech pok ayudo tich ginya chulo na nus ni koro 3,000 ni en mar medical tests koro gichulo ni nus chulo 1,500 koro karinge sime tingeni sitiko podan comrade ang'eyo ka adong' gi fuliza moro mar 20 moro kamae mana sewa godo paro mar sap taywa ne merwa sime takone ne mam tich moro ayudo ka pesa ni ber koro jogi dwaro pesa moro matin kae 1,500 okikonya kode mondo achule mondo ayudi tijni dipo ka koro wachiemo godo mamo dino karo mo sadek to ore to ng'acha kago chento mako sime takoni na I'm ready to pay this amount of money
Where do I send it? Ingeni joka or a very detailed document. Very professional. Yeah, very professional. Actually, there's that stamp of Nakada, Maginis the what head office and some signatures. So I sent this guy 1,500. Sasa uronegodo to ago choneto makoto kwa ningoja kidogo tuna work on documents. Donkora na mor kama lichi ni weekend ko chopo to the medical test. Samore chako land. I said, "Hey, awuotho gi gini nyaka dormitory." Anyisa ko dia tufanani. Hello. Hello. Kajo gi muda ka. Ko ingeni ka chopo gimoro sa uchielo tin to response ok donje. Kagoyo to koro tup ok donje ing'ada. Koro ingeni frustration ni otho donjo na. Seche go mien koro kaka nyagocha chaka wach mang'eni joko ma pesa cha betek. Koro ni atem bogo ng'ani gi message. Kwetu sisi ni wachawi. Maunge mondo oduoki. Ng'ani oling thi. Koro I think that is one lesson wana somo. Momio I decided ni when you get kochopo kar social media, rowere onego tem authenticity mar advert motim. Authenticity biro yore mopogore opogore. Piny odhi digital kendo social media nigi original platforms mag every single organization. Kata Ramogi karka kidonjo tibedo nitiere platform margi ma modhuro. But nitie margi ma margi cha mantie wach ma kowuok nyaka gi gol. Koro aparo ni rawere kapok okawo ndamo mar apply tije ma kamago onego yudo authenticity mar tijno. Tanapa ne awachoga mana kaka pile tich ma ng'ato nyisi ne chulo kami tich ok en tich mar atera kani ng'ato bende osekadhe iwacho ni gin cartels kata mna to nowacho ni cartels matimore kamana kani leni in bende yudo ote ma kamago ng'ato promise tich to komiyi samoro in bende chake chulo mari no bedo nade mana mapiyo. Mara ni ani LinkedIn koro kana tieko campus to don't ndiko kacha ni I am a law graduate, I am open to such kind of jobs. Kora neno ka ng'ato advertise ni gi hire gidwaro legal assistant. Kora neno ka qualify. Kora wacho ni awe adhiyo a apply to okwaya namba natamie to dakika matino gocho na onge interview madhie okopenja kata qualifications ga lakini ose hire to dwani winja bed gi certificate of good conduct to kora wacho ni aonge go lakini omia time Martin monda yudi ni gini nyalo yudo sani orna pesa mondo walos ni gini dakika mokario mondo walos ni certificate of good conduct mane be kata ni ka ukungu bila gin gidwa lose chieng'no yudo tich to giloso ni gino be koro mano mechulogi kose don koro idhi e website ing'iyo ka be are these people really hiring koro ne rewere be ji kaka owacho nitie original platforms idhi e website jogo ing'iyo jogi be hire adier koro ka ok gi hire magi are cons aparo ni mano paro maleo samoro bende ng'ato nitiere gi sigana maket kod mano jok ma osewuondo nikech gima ng'eyo achudhe kata mna cartels makamage thothne they reach out to rowere to platforms kata mna kaka LinkedIn samoro kimanyo tich nitiere kaka indiko open to work to kisendiko kamano to their professional platforms emigi kao okang makamano len samoro nitiere feni samoro nitiere gi sigana madi share kata mna ma isejo ka ng'ato goyo kotende koda chudhe ongisi no mi tich to mi moko benda promotions nikech an kata mna samoro WhatsApp ng'ato penja ni ma legit nikech moko nyiso nitie promotion Citizen na keni promotion vipindi moko ka nyakoro ngoja nyalo somo paro feni koro gi anto asekale gine Facebook nido ka ng'ato text Facebook in messenger ni en Maria ni are you watching Maria Citizen ni I'm following Maria ni ati are you a fan ni yes ati nyisini iwach jotugo jomarkt kanya dek isini qualify promotion ni koro kawuono inachiel kuom joama wadhi zawadi gift wa mwachiwo gotieno kawuono koro gimidwaro indwaro ni ichul registration fee samoro nonyisa na chul 499 mondo awin kia 600,000 koro chulo 500 mondo yud 600,000 registration kasto koro nikech ni sebedo fan mar Maria koro kisechulo mano to you win such amount koro amba aparo ni yawa gini be nyalo bedo adier
kech pok nawinjo gine before. Koro kaka chani kech kako penja unyisa ni en Maria kech kata kinyo picha ne profile picture ne tineno ka en Maria moket kanyo. Koro wacho ni yawa gini en adier tapenjo osiepna moro ni promotion bineno ka en adier ma jogi nyisa ni atini ka achul registration fee ni to adhi win such amount. To nyisa ni kikite mambe no se nyisa kamano ma oro pesa na modhi kamano nyaka kawuono. Kora dokari text ngacha back tanyise ni atini an gi sani tani at school 500 no kanyalo yudo sani. Anyalo timo ni chulna kecho nyisa ni embe no se win ga before. Koro anyise ni chulna ka se yudo maramu promise acha tadhi duogo mano ni make mafuanda. Koro nyisa ni atini an gi sani to sani ta onge mane nyalo kwayo kata osiep ni moro. Koro kiseyudo titimori nade tiduoke. Koro kaka baga kamano anyise ni sawa amany pesa no registration fee no ka yudo tabiro abiro mi duoko mondo mi awena such amount. Mabende no duogo kata mna penji no bedo na kaka na anyisi kamano to nofwenyo ni kare samoro ase koro kochako duogo kendo. To gimo ni untiere kaka mna gimo ni wanyiso sigana makama nikech nyakoro mga jonka mantiere mar mondo mi kick oti kata or pesa ne ngato kayem nono to bende neno kuna rekni magi biro godo giko i pesa matene 500 kaka jathi school samoro nyalo dhi oko wa jahazi edhi fuliza gene kin mamoko mar mondo miore to koro kose jisi kaka feni kamano ingeni samoro no ngise kuna 1,000 to 500 ni ko wuok e 1,000 mono pesa di dono kan pesa mang'eny. Aya nyakoro ngajua ngibed mariek mar mondo mikik wuondi ka ngato nyisi ni oro ni tich ichul pesa mondi ero kaka good certificate good conduct ichiwo na gobila kiko bedi gi last mar mondo mikawa ni sioro pesa makamagi koro inama okichiem godhiambo nikech koro ioro pesa e weche makamagi mago gin mana moko kuom apaka to rawere kata mana youths bende ema gi target sang'ono seromo nyakoro mgajua yinwa mar mondo miyoko yo matin ka duogo abiro duogo gi moko kuom ote mabende isebedo kioro chutho kaluwore gi thor wach mabende wantiere bende kon waduogo kwa yueyo matin waduogo bende mbulo moko kuom apaka mabende wantiere godo nitiere gimoro miluongo ni gambling momiyo rowere mathoth oselalo ngimagi momiyo rowere mathoth nitiere koda dagne mano mar paro kik dhi mabor. Tabergi mamura kiwuotho kaka iwino wuoyo imamura ngisura mari apide bebinde kake wonjo belepi misikirwa koni pambangoli. Nyinga Viki B Matata mondo mi yudu thuma mar nyanango kaka skiza tune mari D star aboro achiel ariyo star abiriyo aboro ang'wen hash Ramogi TV e od jothumbe duto. Chakre kit ngima joluo machon amiya gwatani od jaoda maduong' mondo iluw timena nyaka e ngima masani. Kada hol pesa ibuchni na biro loso go ore. Kasayo ku okinyewa. Lokei. Wakelo ni sinema manyiso kit ngima ji. Kana luokre kind rabolo kago wanga kon tena no nyithindo. Lakini wadhi nam. Wane kama ngato knie ngato nikech nambi ng'ie mana. Ng'e rieko mag jodongo, pek mar hera. Mokwongo jonyuol ni kiti kiti. Mama fundi mwera. Dala maka okadwa. Koda kamor mar ngima. Idendo gi English ni my dear. Kaka kinde mosekalo kod masani e sigenni mopogore opogore. Odhiambo maru e kakoro dwa chacho. Ng'ama onge pesa. Wini sani ng'ama onge pesa itimo nade? Winam Cinema Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Love is a beautiful thing, and this February, Viusasa is all about love. Watch Boy Child Under Siege as Ochi and Linda get ready to eat a nicely prepared meal. Kuna mtu ameita zimamoto. Of course, Mr. Firefighter. But Linda's parents ruin the moment. Zimekujarakaje? In Love Bads, Annie and Farida fight over Jimmy's love and attention. So is this all about the movie? It's not. It's either me or her. And in a brand new season of Monica, Monica's love for Mariga is unmatched, but her obsession over Bob is undisputed. Watch all these and more romantic stories only on Viusasa. I miss your touch.
E piny ma ji dwaro ahinya bedo gi geno, nitiere kamoro ma yie manyien yudore. Biye chokruokwa ma juma ka juma mar Sabato mondo ilam Nyasaye kendo ipuonjri muma yo matut motenore kuom adiera mochwere. Paruru chieng' Sabato kendo ukete ubed maler. Nyasaye oseluongowa e kinde makende mar lamo. Kokalo kuom weche mamulo chunji kendo konyi sudo machiegni gi Kristo. Oganda manigi yie bedo joot kuom Kristo kendo luong mar tiyo ne jok moko. Injili ngima Sabato sari okinyi mana e Ramogi TV. Tichabich ka tichabich kocha kure saa 4 otieno nyaka saa 6. Lakini ni mixes maliet kabisa mag Luo Rumba, Luo Benga kaachiel koda jawa maliet. Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny Jaluo. Kapela nako ni wang'ni ka wadok kocha. Nyaka wang' jowi mari mar Ramogi TV. Lungani ya boy handsome mandawea roji bed and breakfast. Lungani DJ Kolokol instrumental. Tokodan Solomon Tito Kafaya gudi. Kawa wachoni ma en Ramogi Night Disco. Kete manaka. Makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia kod tijegi. People's power! People's power! Magitimo gisiso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi nietelo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyo lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To emine wacho sigand miyo kamiyo ogen. Mine wacho ngeso ka ngeso kod jailieta. Nyakon mgojong machiegni okang' mar 2 dakika kada 6 tok saa 4 mar okinyi. Chenro mar mbaka romo okinyi makawuono antiere gi rowere kendo mbaka mwagoyo en kotende koda paka ma bende rowere osebedo ka kadhe. Mana kaka pile ng'eni chenro mar mbaka romo en mbaka mwagoyo e studio to bende en mbaka mwagoyo e kor gwenge mopogore opogore. Okinyi makawuono nyakon mgojong nasenyisi ni ODM hingo higni 20 e pacho kae nyasi mabende gi bago imbo mar piny Kenya e county mano Mabusia. Gesa nyakor mgajua ngadaro dhi achiel kachiel nyaka e county mano Mabusia atudra gi jafwambo wadwa Millicent Adhiambo mar mondo miyo nyiso ni nyasi makamano osechopo kanye to jotelo mage mabende oseyuoro e nyasi makamano. Millicent kiyamna winja amusi ni misawa inyalo mana kawe gi kanyo. Nyakor mgajua nginyisa kanyo ni Millicent podo kwa tudre godo e yo makare. Ngeni kwa no wasebedo ni watudre wabro bedo ka manaka owinja. Millicent amusi ni misawa en wach mane minyalo wacho kotende koda ODM e kinde mabende girwako higni 20 duchi makawuono nyasi mabende bago e county Mabusia. Natamini sana. Grego kawinjo mabe. Mana kwa nyakor mgajua winjo kanyo ka Millicent wacho ni ko winjo maber bende koko bende nitiere toke kanyo ang'eyo ni kaon bed no winjo makare obro bedo kotwa kod obro bedo kwa gochone e kinde thuolo machiegni ne. Kok mano ka duoki e studio nyakor mgajua na nyisi mar mondo miyor ote magi asema ni nitiere ote moro makinyalo keti na some yamo achiel kachiel. Nitiere jal moro janeno marwa mabende oronwa ote kaluore gi thoro wach ma wantiere godo. Anene kanyo wacho ni nono chenro mar mbaka romo ke nitiere Masara Golden City mano county ma Migori. Wacho ni Sharon en adiera ni rowere kadhe midhierni mathoth mokalo. To midhierni makamano ilero kanyo mana kwa ng'iyo. Iwacho ni gikadhe midhiero kaka aole mag rawere, mar ariyo stigmatization kata akweda mopogore opogore manie kind rawere koda ka gwenge mopogore opogore.
Mar adek wacho ni poor education funding structures. Miwacho ni which doesn't allow children from humble background to carry on with the education. Mar adek mabende mar ang'wen wanyalo mana somo mapiyo piyo nikech moko bende ndiko kanyo gi dholiech. Iwacho ni paro mang'eny, stress and depression mamiyo rawere mathoth donjo e tiyo gi yedhe mamero ji. Kopogore gi mano, mar abich mana mwanyalo ng'iyo Nyakorom Gejwang'. Mar abich wacho ni gambling technology mabende obro bedo kwa mulo. Wacho ni gambling sani otuch, miyo thoth rowere wito kendo tiyo marach gi omenda ka gigeno ni ginyalo yudo pesa no mathoth. Tiwacho ni bang'e ang'o matimore to koro kendo weyogi kod paro modhuro manyalo miyo kata gitim timbe moko mag mahundu kaka deruok kod mamoko. Wamaka kanyo ang'eni weche makamago wabro bedo bende kwatwake ahinya nyako tenre koda goyo punda. Gambling, rowere mathoth osebedo ka goyo punda. Akani sani Millicent Adhiambo bende nyalo winja yo makare. Millicent, kawe mana gi kanyo kapo nono ni nyalo winja kotenre koda ODM hingo higni 20 odiochieng' ma kawuono nyasi mabende ibago e kaunti ma Busia. Jotelo mosechopo gin mage. Other side. Narudia kwa mara ya mwisho. Hapa ni MCAs. Hapa pia ni MCAs. Okay, erokamano ahinya Sharon, achiel kachiel kwa wuok e skul primar Mabukiri mayudore sub county Mafunyula e county Mabusia. Kuma bende odiochieng' ma kawuono duond od bura mar ODM obago nyasi margi ka githialo higni 20 ma gisetieko nyaka ne chak chama makamano. Wan kod jokanyo mowuok e gwenge mopogore ma bende osechako molo kae ni kidam mondo migi yore nyasi ni odiochieng' ma kawuono mondo ni wakaw pachgi mondo ginyiswa ni to giwinjo nade odiochieng' ma kawuono. Karibu sana, nikianza na wewe utatuelezea tu umetoka eneo gani na siku ya leo umehudhuria ODM party ku celebrate 20 years tangu ianzishwe. Wewe unaweza sema nini na unahisi vipi? Okay, majina yangu ni Evans Kutwa Shivanda. Nimetoka Trans Nzoia County na chama cha ODM ni chama ambayo imetusaidia sana haswa sisi wazee. Tumetoka mbali nayo na tunaenda mbali nayo. Na mimi ni shabiki ya baba kabisa na siwezi epuka kukusa kwa mkutano wa siku ya leo. Ndio sababu niko hapa na ndio nimeingia saa hizi. Tunaona baba alianza kutembea at least kuongea na watu kuhusu njia yenye anaweza chukua kuungana na broad based government ama venye 2027 itakuwa. Unaweza sema nini kuhusu hiyo? Baba lolote lenye sisi atasema sisi tutalifuata, kwa sababu baba amekuwa ni baba wa nchi. Baba ageuki, baba aendi kando, na sisi tunaamua kwamba baba lolote lenye atatuambia hapa, hilo ndilo tutazingatia. Asante sana. Wewe umetoka eneo gani na unahisi vipi leo? Mimi natoka Kakamega. Majina zangu ni Rose Nyongesa, natoka eneo la Kakamega. Nimefika hapa Busia kusherehekea kwa miaka 20 ya ODM, na kitu chenye nitawahimiza zaidi mrejeste kwa ODM, ndio tutajua nyinyi ni watu wa ODM, tunasonga pamoja. Asante sana. Okay. Ni wuok giko mane to kawuono chopo kae ndi nyalo wacho ng'o tiwinjo nado chama kawuono ka ODM dhialo higni 20. Erokamano ahinya ni luonga Dickson Ochieng' Ouma. An jalup jakom mar ODM Awendo branch Migori County. Winjo maber kabisa kawuono wabiro sherekea odiochieng' mar higni 20 mar ODM kendo wamor go kabisa. Kendo mane wione wanindo Busia mondo wabwane gini wang' wang'. Waneno ka baba osechako timo rombe ka olalore kod jodito kaachiel kod jopiny kotenore kod wach riwruok kata keto koke mondo mi oring kod broad based government kanyakla and Kenya Kwanza. Inyalo wacho kaka jakanyo mar ODM? An kaka jakanyo mar ODM awacho ni nikech Kenya dwaro kwe kendo waneno ka dang' wabed gi kwe kabisa Kenya, omiyo ka jakom nyalo bedo gi riwruok gi sirikal matiyo sani to wan dang' wamiye support motegno ahinya kaka jo Migori to moloyo Awendo branch mondo kaber to jakom okelnwa kwe mondo gitiya gi president matiyo sani gi government matiyo sani. Erokamano ahinya. Nini ya gikanye tinyalo wacho ng'o? Aniluwana Moses Otieno Kotha Okusia County Ugunja constituency. Ago erokamano ni jo ODM na ODM ni party maduong' Central and East Africa. Kendo ago erokamano Raila Odinga. Kendo akwa Raila mondo bed kod ruta broad-based government ni macheni sirikal madhi konyo joluo to dhi konyo jo Kenya te. Akwa joluo kaachiel gi yudhe mag joluo nwabedi chama ma ODM nwa chama en party motegno kabisa. Otegno
otegno kabisa akwani yudhe te o register mondo wamak chama mar ODM ni mondo waendelee mbele mondo wakonja kom Raila Amolo Odinga. Iluonga ni Peter Loyo Ngare, I'm from Awendo Sub-County, General Secretary ODM, Migori County. And awacho ni wa support chama mar ODM, kendo wan bang' baba gimoro amora mowacho wabiro timo, and left, right. Kendo wakwayo ni koyie to bede sirikal ndani mondo jo Kenya okonyre, kuo bede Kenya, gik moko dhi maber, maendeleo bede Kenya. Mane gima kwayo kabisa. Asante sana. Kwa majina najulikana Eric Juma, natoka Trans Nzoia County. Mimi ni kiongozi ya vijana na chama ya ODM ni chama ambayo iko imara, chama yenye haina ukabila, haina ubaguzi. Ndio maana sisi wote tuko ndani ya chama ya ODM. Na tunasema vile baba amechukua uamuzi ya kutembea, tunajua atafanya uamuzi ya kusaidia Wakenya wote. Na alituambia juzi hawezi kusaliti Wakenya. So tunatarajia baba atupe mwelekeo, sisi tuamue kufanya vile baba amesema. Okay, asante sana. Kwa majina naitwa Steven Odhiambo Mangeni from Trans Nzoia County, Kitale. So nilikuwa nasema chama ya ODM ni chama ambayo imekuwa imara kwa muda wa miaka 20, ambapo hakuna chama chochote ambacho kimekuwa imara kwa hiyo muda. So tumekuja kusherehekea kwa sababu chama miaka 20 si rahisi. Yeah. Unaweza sema je venye Raila ameanza kutembea, at least alalamike, asikizane na watu kama anaweza unga broad based government au la, tukiangalia uchaguzi wa 2027? Nashukuru sana kwanza kwa sababu baba amekuwa mwaminifu kwa wananchi wote, Wakenya wote, na anaangalia kila upande. So nilikuwa nasema kwamba wakati ambapo baba ako anaangalia maoni ya Wakenya, mwenyewe alisema jana kwamba yeye ako tayari kusikiza chenye tunasema na chenye wananchi watasema, hawezi wasaliti. So tunasema baba angalie kama ile upande mwingine iko mzuri, apeleke wananchi upande mwingine, na kama upande mwingine broad basi itakuwa in favor kwetu, atupeleke huko kwa sababu yeye ndiye anaona. Mano Sharon, mano kaka weche chalo kaendi, mago jopiny ma osechako molo kaendi kidam, kaki winjo gin jogo mowuok e counties mopogore opogore, winjo ka Trans Nzoia osechopo, jo Migori osechopo, jo Siaya osechopo, Kitale, kod Kakamega e kinde mamoko, ka bende gi e thuolo niendi kaka inyalo neno kanyo, oganda medo molo kendo gimedo chopo, kata kamano nyaka e sechegi onge jotelo mwaseneno kochopo kaendi, ma warito neno ni to jatelo mane mokwongo mang' ne chope e alap ma skul primary ma Bukiri kaendi, to magi bende gin gik mwanyorore mondo wakelnwa achiel kachiel kaka odiochieng' ma kawuono ma oduond od bura mar ODM dhialo ikgi mar 20. Odiochieng' dhi chalo nade kinde mang' jotelo wang' ne donji, to twak mage ma bende magidhi golo koting'o kod dongruok kata tego chamani mar ODM, kendo koluwore kod wuoth kata rombe ma ogai mar ODM osebedo katimo mar lalore kod jodito kachiel kod oganda, kod yo monyalo luwo ka opo ni owinjo bende oketo koke ogirimiti mar ungo lwedo kata tiyo kanyakla gi tek Kenya Kwanza kata broad based government. Ka kamano kuonge penjo taduoko ni ka bende pod wanyonore kaendi mar kelo nugi gigo ma wang' ne otimre kaendi achiel kachiel kowuok e alap ma Bukiri, Busia County. Sharon, kuonge penjo to an kuom inyalo dhi nyime. Erokamana nya Millicent wawinji eyo makare mana ni mbui bena no kanitiere kod ngikruok makoni kod kocha, kata kamano nyakoronga jwang' mano jafwambo maro Millicent Adhiambo achiel kachiel kentiere county man Mabusia kama bedo duchi makawuono ODM utero nyasi margi e kinde mabende gihingo higni 20, achiel kuom duond buche mabende sebedo kodak gi aming'a e pacho kaendi. Chutho duchi makawuono bendo biro bedo kwa winjo chung mano marogai mano mar ODM Raila Odinga kotende kod chung mare kotende kod lwasi mano mar siasa. Millicent Adhiambo biro bedo kaminyiso matut kata mana kotende kod mano e weche magwa manyiena mabiro. Katika mano kaduoki e studio nyakoronga jwanga wadhi nyime gi twak marwa kiny makawuono ntiere gi rowera auchiel yawuot Luo adek kanyakla kod nyiluo adek mabende oporo godo wach kaluwore kod apaka mabende rowere osebedo kakadhe. E tielo mokwongo nwaloso kotendre kod mbui social media kako osebedo ka en ohinga maduong' kuom ngima rowere e pacho kae. E okang' mar ariyo waloso na kotendre kod betting mabende gi dholuo luongo ni go punda. Captains gin adi? Un ere captains? Anya ditindo dendo ni captains. Kata kamano go punda ni nyakoronga jwang' bende wacho ni kotime asasa wanyalo kelo achiedh nade makoni kod kocha. Lydia achako dibed ni captain?
Anto. Tindo mana vietas. E wach mar betting ni tana nyalo wacho ni anto unlucky. Yeah. Ase tiyo gi betting apps mang'eny but poker lose. Maybe mana kama tincha. Pokirem yo. No. Okanyalo wacho ni orach nikech anto kora poko bedo marach. Actually kan uneno be ase yombo mar view sasa ni 1 million. Ni yombo view sasa 1 million. Congratulations. Kendo moko matindo gi bentie. Moko matindo kaka Austin ngi. Moko matindo gi bentie re mayudoga. But sani okati me match but ananyalo wacho ni on my side and poker neno poker lose. Mar view sasa ni yudo karang. Ni yudo karang. Aparo ni nande second winner of 1 million weekly. Yeah. Kan mane promotion no chakore mar August koso. But nande second weekly winner mar 1 million. Tie moko paka kumigi but koro ka advice ni koro utim betting. Ananyalo kamnani advice gi awi. O ka advice mondo utim betting nikech en gima rach ibro keto pesa ni kanyo mang'eny to pesa ni lal. Bro mi chandruok mang'eny. But on my side anyalo wacho ni unlucky. Yeah. Adi ko mi Felix ibi ni captain. Ato anya wacho ni gambling to ober to borach but wachagi rach ne mondi nikech ma tutie moloyo. Osiepa moni sani ni comrade wadgi ne men yoro ne pesa no chul fee to okaw fee ni wacho ni okete vieta 10,000 rent be poko chulo. Koro ka okete vieta nikech vieta yude ka koro dhi mayom. Koro wacho ni waket koro samo dhieni to koketo ni to dhi. Ochako olo janyuol kendo ni ficha okoromo koro rent be imede matis mondo olos gimoro. Ochako olo janyuol kendo ochako oro pesa. Kendo ka ginie oinyowa kesto omiyowa wabede yani omiyowa wabed gi stress moko onego wabedgo nikech gombo moko wabichope. Koro ato wach mani wa embrace mana somo marwa ni emoterwa malo kik wa gik moko ma ji okelo mondo wayutgo nikech ka kionge lak no mar yude no to kibi yude kaka nyako ni to yude jomoko to ywak. Koro kiseneno ka winjo koko ywage kuom joma goyo punda. Kokineno ka ok odhi wuodhi lor chon niwacho ni kiseyudo ka idho gari marach mi to ineno ka gari ni dhi opposite kumoko onego idhiye to wacho ni lor chon kapok feyo medre mar duogo. Koro nyiso ma rowere ni kineno ka gini ok nyal dhi kodi to lora chon kapok feyo bet mang'eny madhi mi deri. Tena adiera makende nikech koseng'ie rembi nikech kuom ranyisi ke bet achi ni bet kata mana gi 50 bob tiyudo kata mana siling 20,000. Donno ken gima dhi nyien rembi makta omenda mintiere godo bonego bed ni chamo cha. Kise dhi bet godo tinindo kech ang'o matimore feni. Dibed ni mbedin captain kaka tindi dendo. Ato kendo to poka bet ga. Lakini aseneno ranyisi no kuom owadwa dala kuchuchu. Koro chieng' no ore gi pesa ni mondo oter ne ng'ato. Koro kare en kaka ore gi pesa karo okotero kotundo. Koro kumano nego beno tunde otere pesa no. Koro ng'ano gocho ni to pesa dak tundi. Koro mama be dir nano ni ya pesa do ng'ase oro ni mondo timre rok nade kelni. Kare en rawero dio baro gi pesa odhi bet go. Koro no ken pesa matin ruok nen gimoro nen 5,000. Koro en odhi bet gi pesa kare ko odhi bet odhi lose pesa chate. Koro en gi luoro moro ni koduogo dalo biro nyiso mama to nyalo miye shida. Koro en odhi opondo odhi limo osiepege moko mabor. Koro wapenjre ni to dako duogi koro kigocho ne simbe olor. Koro mama shangani yawa to odhi kanye. Koro tok ndalo ariyo koko bro duogo ka tok ndalo ariyo ka koro mama koro osedhi onyiso ng'acha ni pesa na oro to nyathino chal gi motimore nade. Kata wito kata kotundo koro akia. Koro aburo manyo moro mondo atimre nade akin. Koro koko duogo dala koko pimo ne ni pesa mano miye no dhi bet go kano paro ne ni ko bet to odhi win mo mondo oyud pesa moko e wiye. Koro ananyalo advice youths ni wach mar gambling to orach sana wan kaka comrade samoro nyalo do ni orni kata siling 200 dada kuicho nikech janyuol samoro onge goro ni 200
Koro iparo comrade nyalo paro ni abet gi 200 ni samoro adhi yudo 400 koro abed gi 400 ewi 200 mo miacha. Kidhi kete ni onyumbore. Koro inama okichiem koro otek. To bende paro ni en gombo. Debed ni betting ji bet nikech gombo koso nikech aole koso nikech ang'o. Achako Diostin bende en gombo nikech ma en gima oseng'iyo rowere ahinya nikech rowere kwan atamalo mathoth e pacho kae. To bende kwa loso kotende kod betting, wan gi betting gi gambling apa ne en gimoro achiel. Go punda ni en mar gik mang'eny. Tinde nyaka neno ka forex bende oket nyaka e weche mag gambling. Erokamano kabisa. Gima nyalo wacho an owuon an victim mar go punda. En chandruok ne rawera kabisa kodonjo weche mag gambling. Owito pesa mokwongo ma bende kaka winjo ka Lino wacho ni en oseyuto nyaka 1 million. Ginano ka duga range malich kabisa. Kaka ng'ato mosehinyore. An ga dhonde mag betting maka golo certificate to ne ane pesa na oselal kulo mang'eny kabisa. Koro gima nyalo wacho, betting en addictive mana kaka andiwo kata sigara. Kidonjo to kinyal wuok tek. To bende anyalo kono rawere matimo gambling to gombo weyo niya nyadi mang'eny gambling 80% mar gambling masani itimo gi yor pesa mani simu. Te migolo pesa ni keto cash bedi ofuki. Koro mar sime cha watimore nade iweriwa. Ng'eni mar sime cha is tempting. Kidogo prompt iseketo pin. Iwinjo. Mokwongo gima keto ng'ate bet kabisa en gombo mondo mi yud mang'eny. Ineno ni kan gi siling 100 ni atuonra kata chiemo ago avieta to ndege dhi fuyo tikia kata ni en ndek na pilot mo idhi ka wuno chunye rach samoro no chwanyore gi dhako. Owang' kata kapoko gino ne omako yamo. Pesa ni olal. To gi comrade, ng'ini comrade ka in comrade budget the majority of comrade jite okai familia machalo. Majority of comrade gi operate below $1 per day. Yen mana siling 100 mboga iwinjo skuma kae gi moji 2. Gimakore kamano mbese te mangi dhi chamo sapa gotino modongo ti na. Lakini 100 cha kisedhi ka wikete e gwe punda. Tidong kendo kineno simu idwa goyo to kuma pesa hae kocha cha kata gimbe gigombo man ka gioro ni 100. To kata man ilori e simu dhi kata mana ndalo mmogo. Kuro wach gambling no ka wach. Maino sikilo ni shida ne de karam na kiwacho. Anto semia shida. Okanyal riambo nikech asetiyo gi pesa e gambling chieng' moro bende na ka dhi transaction kaka sebet ka deposit gima withdraw. Na yudo ka lal man owuon okanyalo wacho. Koro anyalo kwero jite. To gambling bende gin ji tieng' ariyo. Nitiere moro mar computer gima real football. To nitiere jomoko mago playing station. Koso pogore. Nitiere real game kaka Real Madrid gocho gi Barcelona. En gima real makana no timore ma Kenya. Mano tuka dhula. Tuka dhula. To nitiere gambling moro mar computer minyisi ni avieta kata minyisi radio ni Toma win. You just play with the cards. You do not know who is playing for you. In kise Toma tirito tilando ni no ming'ato to ng'ano bende gi make sure ni mabor kodi ni jogi okine kata ng'ama ni machiegni ka ma win pesa mano ae. Gambling kata kitemo ang'e male ni weyo to ng'ato de we dichiel ni tap kata kitemo reduce ka kitimara ego gambling lewne kata gi ndala ariyo. Many gimoro ma is committed team kata kok en gimoro ma mi yuto odiochieng'. Wuogi dhi tu kata mana game moro machalo kaka football gi. Spend some time outside the house. Stay away from your phone. Bed mabor gi simu mondi iyae weche mag gambling. Eneno ko chwanyo kata joma dongo. Miyo moro dong ni winjo ka radio lando kae yo pije mag Busia kocha ni obet gi pesa 12,000 dhi odere. Ochando nyaka joma dongo. Ok en ramna rowere kende mochando. To benda moro gi kaka ikele ostini ni kaponero ni rawera ohero tuk goyo punda ni asasa. Kiko bede gi pesa e simbe mano mar ong'we yamo. Aparo ni kiero kata mana tuke mag betting go. Aparo kata ni apps
kiki bed godo nikech ka wani seneno kacha mar avieta kia ni mar ang'oto bo mano dok matugo gi asasa nikech nitiere moko mabe okonyo mabende ok to dwa lose mathoth lide nosocho ni en gi riekni moko mako to wadonje akini Lin in bende sida chieth nade kotende kod gambling samoro ng'at ming'eyo mana kaka Feni bende nosocho ni owadgi bende osedera akere keke gi weche mag goyo punda. Anto kar betting kanyo gambling okadwar opok kabeda victim lakini ang'eyo ng'ato ma ne oriemb nyithinde ne fee to ne en gi pesa ne moro matin koro neno ni koro pesa man goni ok nyal chulo fee koro we adonje e avieta ka mondo o generate na pesa maybe kata double lakini nodhi otimore o lose pesa note koro ochune ma koro okawo ngimane lit sana koro nawacho niya kochuno ni nyaki bet gi pesa ma you are willing to lose koro kata ka an sling 1,000 e wik achiel ok dang bed mariek ka akaw sling 100 bet go anyalo kawo kata sling 10 mondo kata kamano odhi to pod adong gi moko manyalo chamo. Yes. Par maliwa inya Stanley. Samoro in bende isebedo captain ka to wakia. Wach captain no detekruok. To mokwongo bedo ni ane pap mar siasa. Akwayi ni kiyie to naneno ka ODM roko higni 20 mar bedo chame. Akwayo ni mondo kwa hawi maber ne ODM 20 years bedo themed ni celebrating unity and diversity. Kane wane yueyo matin the incoming party chair mar ODM Homabay County Senator Moses Kajwang okwayo ni mondo nyisre wire ni mae chama maduong'. Koro kupogore kana mna weche mag sasa nikitaka weche mag sasa chiegni godo misomo nyaka e sikul donge. Koro thoro wach mantiere. Koro kupogore mano to yie na mondo aringi e wach mano wuoyi mar go punda. Anto pilot tasetimo bedo. Tasika lwar ka ndege pok ochopo kati Koream. Koro na jony. Omiyo nyamera obuoga ko iseno sechamo nyaka milion. Bahati neno wabo pogo kode. Abo manyi tok tent wauto nyisa ni bahati ni. Donge makoro wani ya sasa cha nikechani lida no timani ne na bahati. Yes. Kata kamano anto nasetem. Kenda sebeda very big victim mar betting and betting failure so to say. Kendo en gimo kanyal gombo ni mondo rawera wadwa odonjre. Nikech en gima bedo very addictive ochalo yath. En gima kisechako ti donje to samin gi prarichi pradek ni moro igombo ni kete mondo kel ni 100 moro na samoro yudo tek to asenene kuom rawera moro mana aero tiyo gi example mandalo manene balariany osiepna moro ne ja Manchester United team mambe ande antiere to chieng' moro Manchester ni tugo I can't remember ni team mane to wuoni noor ne 15,000 mar fee nwachiko timo penj mar end semester to koor ne pesa ne kona ni Stanley pesa ni adana yude mondo bed mang'eny oyude moro mabedhe chake cham jidonje weekend to ka 15,000 cha to soyo to dio ndege koro ndege kacha ntie kumoro ni cash out nyaki mule kapok ndege owang koro kanorwako pesa ni te to gicha ochor mane we to dhigi pesa te and I remember ni news no dhi wuok bang'e ni kijana noyud kodere gi Sati Man United e ot modake omiyo ji mang'eny oselalo ngimagi e wach mar goyo punda tok nikech hero margi en nikech gicho mobedo part mar ngima margi magi bedo addicted into it koro an kaka rawera kanyal dwaro ni mondo rawera wadwa odonje goyo punda watemuru ni watem yudo pesa e yore ma tek yore mimanyo awachoga pile pile ni gimoro ok nyal timore overnight but the small steps mo make pile ka pile ema count into the larger product mwayudo. Kuro an wach madawach nirawerita ni goyo punda ne an to okapar ka en gima ber ahinya. To be ok ni okapar, okayiera kode. Omiyo ka nitie gik mwanya timo yore moko mopogore. Mondo yudo pesa yo maratiro to wadonjre lakini sirikal onego yud yo magi regulate godo betting. Ka nitimo vetting mar the CSS manodonjo mani Ruto appoint manyien gi. Nawinjo ka CS Kabogo nowacho ni odhi regulate how the youth so the young generation tiyo kod social media gima poko kete tem kata kamano nikech mano ngima mar siasa moro moseng'e piny kar kae to en gimoro ma kopo in nyalo timo
to do timo maber kata do konyo godo rawerni mekwa mondo chak yud lal e yore mag goyo punda. Kamano. Aparo ni mano paro maliwa ahinya kanyo nikech rowere bende bathoth ni bende bet mana kaka Stanley bende osewacho nikech apa ni en jibet nitiere gimoro. English mono wacho ni expectation is the roots of all headache. Koro wan kaka rowere idhiro ka I expect gimoro ma ok anyal yudo to dhi chuna ni adonjane site kaka nyakoni wacho ni en pokolus cha to kasewinjo tadhi yudo gi peer pressure to ka nyakoni pokolus kara ato kara chanade wan bane mai to yudo ka ginie kiseba moro to yudo ka dakika mathin ochako ywai kendo akiani ng'ani tiyo gi trend mane oringo to lal to koro kiweyo ni wawe rounds adek odhi to yudo ka rounds adek odhi maber to kichaki iketo tineno kodhi koro kik wa expect gimoro amora wabed pachwa kamoro achiel gima tich matek manya kelonwa gimoro to kik wa expect gik madhi kelonwa headache madhi miyowa stress. Lakini instantly Kosenosin mano wacho ni ibet gi pesa mok inyal lose pesa mo okay hapa ni lane pesa dong'e na pesa koso mana kinyalo lero kanyo ka Osin poko ocha nawacho niya kuom ranyisi ka ayudo siling 100 e odiochieng' achiel onge tiende akawo siling 90 abet go kore mana wacho ni kochuno ni nyaki bet wakata gi siling 10 Austin gima mor gi kaka osiepani okele en ni iyudo ka gombo cha duong' moloyo effort kata possibility manyal outcome koro mano mamedo timo jeo ni nyadi mang'eny gambling watime simu ket pesa ofuki to mana akwayo kendo mondo mi yie na wach kata ka pok walora ng'eni sa abro ng'adowa kabisa weche mathiro kata mamiyo rawere chandruok abiro medo kata mana 2 gi kende mokwongo mabende samoro ji nene kaka insignificant en akwede biro yo machalo kama iyudo ka koro sani wane e kinde mar chiwo basari mag CDF mando mi nyithindo ohaw somo tiyudo kata ki kuonde mi itime vetting ikono ng'ato ni ing'ini mamau nyocha nokogocho ne ng'ane ing'ini ni ng'at ng'ane an wuon kaka ineno kan jatend youths mandhiwa I have complaints from my youths giwacho na ni nyocha ne watimo vetting kama tiyudo ka ng'ama wachung' godo kona ni ana ng'at ng'ane to ng'ane piem gi mheshimiwa ana ini mama winyocho gocho ne ng'ane piem ng'ato to nyathi kich mangungung makata na ng'e in person to nikech en e school to ng'amo nyalo oro kacha bende onge okoyudo basari kendo nyinge no okawo koro yudo ka gik ng'ini sama ok yudo basari in gi balance school ichulo rent nyaka ang' ichiemo total expenditure % of your life sama pod in student kaka idhi konyori tek mi chandruok midhiero miyo kata ka an ikwayo wuod gi lando moro ni comrade wadwa be ine maber ipog na matin ma in godo kipogo ni to donjo go avieta iwinjo koro kuma gigi chako connect nikech imiye matin dwaro mare ng'eny to imbe ong'e maler ni ok inyal miye maloyo site nikech responsibility koro yudo kodhi ogoga avieta chako medore wi stress mar discrimination koro akwayo jogewa mochung' ne weche mag telo kod dongruok kata debed ni neno ni ng'ato ok obedo jakor mheshimiwa mari ombuli manyo kata ng'ama wendo no inyalo kele kotni dipo maber en dipo ming'iewe dhok mawelo kikele ok ni igolo mantiere kitimo nani uso mano gima nyalo kwayogi mar ariyo en weche mag relationship kata timo osiep ing'e ni nyalo timo osiep gi ng'ato tiketo chunyi kanyo to ka matin ni nikech ji hawo ngima e yore mopogore
ng'ato ang'weru godo koro kochako buko chwadi gi stress in ko kichako keto ne ji counseling quotes status iwinjo koro we keto expectations gi mari malo dag ngima mar kuma intiere gi sechego modongo they are beyond your ability nikech nitiere kaka Nyasaye opango mopogore gi kaka ondikie muma ni wan to wapango kaka dhano to moloyo to Nyasaye biro timo nani timo koro ajiwo youth te kod rawere te mawinja gi sani en chik ni ng'ato ka ng'ato nitiere gima o believe in miluongo ni supernatural being onyalo bedo ni in ja Kristo onyalo bedo ni in ja Muslim kata onyalo bedo ni in ok iyie kuom Kristo moro amora e ngimani gimimiyo duong' minyalo gwedino kaw pachi kete to an kaka ng'at Nyasaye ne jogo duto ma jo Nyasaye temuru mondo uyud hocho kuom puonjruok mar Kristo bedie ng'at masomo muma to winjo en owuon to lamo ne gigene mopango tidag kaka ng'at man gi mipango mano paro maliwa ahinya kanyo osin paro maliwa ahinya kanyo mana kasa nyako nyalo somo moko kuom ote mabende osbedo ka donjo moko kuom gi biro bedo giketo na yamo mar mondo mi asom nitiere ote kanyo mor gi Bahati Africana wacho ni negative social media influences kan en achiel kuom mapaka magoyo ngima rawere e thurka nikech iyudo ka ng'ato oketo gimoro e mbui manyalo nyayo timbe moko magalagala e kind oganda mamiyo rawere bende dwaro ni otema ne gigwe mbui mamiyo society ng'iyo gi ka mana ko nyalo ng'iyo wacho ni ng'iyo gi ka jok ma oran kata bedo ni gin kod lony kod nyalo mopogore opogore e sekta mopogore magin moko kuom paro ma bende Bahati Africana nochalo kanyo bende wacho ni poor Christian teachings bende miyo rawere koso ng'eyo pogo gik makare kod ma ok ni kare aparo ni mano paro maleo wabed uru jo mohero kanisa donge then machielo wacho ni neno chenro mar mbaka oromo kintiere Kisumo Manyata wacho ni nyingi Agwanda Kevin wuod Kosoko wacho ni adier weche mag gambling osethiro rawere mathoth ka gin kod paro mar yudo pesa nikech nok mag tije e pacho kae bende yiero ni nok mar tije osebedo ka gambling kabisa ineno mana wachiu ne bende feni bende thuolosi ni seloso bende koro ineno owadwa mane oginini mano okawo pesa dhi bet goni nosetieko school to unemployment tich onge koro en ng'at moro ma idol ma like pesa onge employment onge koro en dala kacha manok mar tich nyalo miyo bende donje gambling to pesa makamagi ko ji kara yudo kanye pesa momi matin mar mondo mi konyri godo cha iwacho ni nyalo nyuolo ero kama na inya Lydia kamedo mano anyalo wacho ni an kaka nachako en bang timo form 4 koro kane an dala seche moko nanyiso baba ni konya gi 200 moro kanyo adwa browse gimoro kae koro 200 no kosemiya adhi deposit kikete avieta koro adna kete kamano kase deposit aketo kase yudo gimoro 3,000 taweyo gi kanyo koro okay kaka ne wawacho mokwongo cha ni social media beracha samoro ineno wa live from Facebook koro mabe social media ka umana maber cha oka advice mondo idhi itim gambling out example kaka na chako yeah to mane yudo 1,000,000 no baba ni nowacho na mano to koro bange mano to koro bange ni mane mar view sasa ni mainyisi ni ket 50 mane Austin wacho ni nyisi ni yor pesa to inikia ngama tugoni koro mano naketa 50 bob to nyulo ni 1,000,000 aya ne korongo jentiere ote moro ka Ruth Ethio Chingo chone apaka to ng'eny rowere lakini apaka inyalo geng' e yiero mano marawera okawo wacho ni mar mondo mi kik muomi nyaka rawera puonjre kawo gik moko kaka gintiere wacho ni no situation is permanent mbui to ng'eny gi rachne moloyo ber koro nyaka rowere obed motang' gin mana paro mopogore ma bende joneno ma pod medo somo ne rowere maneno chenro okinyi makawuono aparo na ng'ad nen Stanley koso nen encha nen Austin koro iyudo ni kaka wach gambling ni neno ko watemo losi ahinya to chutho kabisa midhiero mag youths gibedo transferred ni to a point nyaka ma wanyalo lose unemployment koso tich ni miyo ng'ato nigi thuolo malach ka onge gimotimo takwayo youths wate
achiel kuom gima medo siko wasike ng'ini nyalo bedo ni inimo e aora tinimo mang'utie motimo nade odong' inyalo koso tich lakini nitiere gima inyalo timo matin mondo mi chung malo kineno ka ndalo midwa yudo tich pod ok chiegni kaluwore kaka imanye nitiere tije moko matindo moko nyal ignore manyalo kwaya any person ma is willing mondo mi otimre nade odonje nitiere tije matindo tindo machalo kaka in any community market onyalo bedo kaka uso kata kitungu ka indala kacha anyalo kwayo kata youth ni inyalo puro kata kitungu kidhi ng'iewo kitungu mar ang'ina cha ing'ini dala kocha kitungu iuso kg 85 bob kidhi manyo kaka inyalo yudo 500 kg ka in gi kar pur iwinjo at least within 2 months ibiro yudo pesa moro ipuro butternut ipuro watermelon en mana kodhi moro matin nikech gima nyalo loko ngimani it is between 500 to 2500 mana ka yor pur ne manyalo timore ema nyalo tani mano ka in dala ka in town ka jogi te man town ka gi chiemo do not look down upon yourself inyalo donjo kata mane tedo mandas ka ng'ato ok ondiki iyud silingi moro 450 per day to mano biashara ni nyalo chako mana gi between 1000 to 2500 iwinjo many gimoro job mi create kendi wuon mondo iae stress mar idling kisewuok kanyo tije ni madongo mane idwaro ma samoro happy ne lao to ne ok inyal yudo ka biashara matindo go en kaka funguo ineno kifunguo mar dot miyawo godo kifulcha ing'ini oyawo mana kiful to ki open the door you find a very big room koro unlock the stigma in your brain sometimes low esteem weri godo discrimination kata gik ma jibro wacho weri godo do something with purpose for a given period donc samoro moko bende yiero ga tich wacho ni an kaka koro an gi PhD an gi masters ok anyal tedo mandas mane wach mi wuoyo na Sharon ka anyalo medo matin iyudo ni yudhe wa masani kata the young generation ng'eny gi dwaro the white collar jobs to in the white collar job space tinde nyiso ng'ato ni the wach ni aori is more powerful than the CV me they present koro yudo this white collar job ka in ng'at ma onge ng'at ming'eyo ok yot mano mokwongo mar ariyo aparo ni I have a direct message ne sirikal manyalo konyo e wach ni sirikal onego intensify ing'eni dhano ok romre obwongo wa bende ok romre sirikal onego intensify on vocational training gi skunde mag in such secondary levels mag somo kuma ng'ato nyalo bedo trained e gimoro mopano romore kode nikech ok wate wanyalo lawo tije white collar jobs nitie ng'at ma samoro were mare nitie gedo ma kodhi osomo masonry cha to sirikal omiye that sponsorship manyalo konye mondo chop lek mare mar ng'eyo gedo to en ng'at ma dhi bedo busy the whole day ka piny olil to yudo gire moro ma time mar donje betting cha timore nade onge koro I think ni sirikal onego come up with a module mar encouraging the young people ma samoro koyudo thuolo mar dhi mbele gi somo margi odonje vocational training centers kuma ginyalo sponsor gi and they give them the necessary requirements manya miyo giyud thuolo mar timo ang'o mar bedo gi ng'eyo no owadwa nowuoyo kuom tedo mandas kata tedo mandas bed gima sani ng'ato nyadhi somo en gimoro ma ok ni koro wacha kocha because I know of my friends musomo tedo sirikal nyaka come up with a way ma gipuonjo ji ni these guys are specified tedo ni koro ma kwa tieko to en ok odhi ringo office ni yawa anada bedo secretary en koro nya yawo ka otende moro to chako yudhe moko abich to timore nade to ndiko so that is going to create more opportunities ate wacho ni mano dhi yawo yore mang'eny ne jok mamoko ni hotel ni nitie jaywecho nitie jamiji chiemo nitie jagang'o wa security mare koro mano bende aparo ni e direct message mana nyaoro ne jotendwa mantie paro maliwa ahinya kanyo ka pasa pok ong'adowa nikech wadong' matin ne dakika wachni apar kama kapok watieko kramna chenro marwa okinyi ma kawuono ote Nyakorom Gajwang' bende wasesomo kanyo paro maliw bende rowere mantiere godo ka osesomo nikech mwasesomo iwacho ni goyo punda nitiere social media nitiere peer pressure e kind moko kuom apaka ma bende rowere osebedo ka yudo e kit ngimagi aparo mar mondo misa kik ng'adwa kapok watieko chenro ma kama paro ma bende disom samoro ma bende nwa
lose samoro mapokwa lose makare mabende nendo ne napaka mabende rowere samoro sibedo ka kadhe gin kata mana kaka mage kwa tieko chenro Feni par mabende nyalo cholo gwachni mugi kwa tieko an gimose gine sitagoro were kaka an kaka nyathi school academic pressure ikido ka samoro assignment ngeny ido ka lecturer ni ochiwo kat machacha ochiwo assignment deadline osetundo tido ni poketimo kata chiel koro mano ido ka miyo comrades stress ko para ni kiny samoro lecturer wacho ni kiny wan gi presentation 7 lecturer wacho ni submit assignment machacha dwaro kama koro gino osetago nyithi school mangeny. I personally ido ni samoro in gi kat lecturer ni nochiwo take away kat idwaro ni mondo iringi saa mondo kik saa ngadi kapok itimori nade kapok itero koro an gima nyalo kwaya kaka youths kaka nyithi school ka inyalo create time koro ka lecturer ochiwo assignment ti create time koro wawere gi social media ka bingeni kawo time mangeny kaka ya class wacho wangi TikTok matin assignment no wangna team gotieno tido ka samori end up ni dhi ni kata okitim assignment no mokit deadline mar submission koro mago gin gik ma tago youths para malewa inya Felix Katiko ada kwa government ni koyie to onge tiende watim corruption e pinywa kaswa bukwa wadwa gero big mansions in Paris kia kunde madongo tido ka gero tende madongo oko to wan gi kan mondo ka osetimo corruption ni yuka to ka udegi uger kende pinyuka to samugero tende madongo gi to nitie jo rowere motimo kata tedo gi nigi to kuket gi ka to gicha gitie pinyuka mondo pesa ni circulate ka moloyo kao pesa to watimo corruption to wadhi gero go piny ma oko wacha inyami badhi gitim mi badhi to gigere pacho ka kigero pinje ma oko okay na nyami badhi awacho ni donge isiempre mana wangi iyudo ka gikao pesa to gidhi gero go piny moro gigero go tende madongo to kan mondo gikao pesa magin go to giger go otende ge kae mondo ka gisegero ka to youths gi oyud tich ei hotel ma igero nitie jomotimo kata tedo no to giyudo gine kan giyudo tich kan kaso mar ariyo aja kwa government ni obed some rehabilitation centers mondo jomoyudo heartbreak ginigi dhi kanyo mondo ochuny gi moloyo dhi deri to ko oseneno rehabilitation moni kacha wadhi ng'acho dhi owuoye koda nikech aneno ka piny osejoga koro mago ka government oyie to timnwa ka sada tiyo kawacho ni wan comrades kata rowere the future is in our hands but the past is in our mind. Kawakaw